jonga yore kino machiegni wantiere kar kae okinyi ma kawuono matarik 10 kod 3 dwe ni mokwongo ma Januari higa mar 2026 wantiere ka marango ni chal mar piny Kenya e chenro ni maru piny weche mosebedo katimore mathoth ahinya kawuono kod mago bende ma otimore odiochieng' manyoro kod bende mosebedo ka waluwo ni are chakruok mar higa ma chenro mokwongo mwakelo ni kae chal mar piny Kenya e higa ni manyien mar 2026 adhi bedo katae nyinga Cleophas Oloch jakisumo kanya kwar mokiewo nyaka jisango to adhi bedo ka kod welo ariyo ma achiel kuom gi bende osedonjo e studio kae mar mondo mwachak twak achiel kachiel antiere kae kod wakili Ambrose Weda ma bende osedonjo e studio kar ka mar mondo mi omos okinyi ma kawuono kae e chak higa manyien mar 2026 ni ayore wakili kendo machiegni. Ayawra nyenye kwara muge joanga mosu kamoro mar mountain Yesu paki praise the Lord again no chako maber happy new year may 2026 ubedno higa maber motegno higa mantie success victory na wuona chake maber kaka jakom mar Maseno school wadhi maber wayombo nyotengre kende kama wango 89 of 84 to e minus gitu koro kwachi 200 dimna 300 wadoko ni Nyasaye ro kamano neno ka school machiel menjwale mane Asumbi Girls gidiemo the maber me ana won to the Lord is with me and he has walked with us chako be wachake maber kata ki chake maraj gimoro de kama tangelo ni gini in bidalemo ni Nyasaye gwedhi omiya kweva ngegi makweva akweva nigi arrows abich Tiluongo the children are a heritage from the Lord. I gave from you. Me minimum 5. Mama watching mama no Weda watching minimum 5 children. Ikere. Aya. Ero kamana ya huite tota ya mama mbone no chenro. Okinyi makawuono. Kon mathoth matire kar kayo. Ilose weche mama Maseno school. Ngeni mae bene mana chal mar piny Kenya. Sikunde gi transition jakom mar board ma school no mano mama Maseno school no atimo sigana ka mano mako school ma Kisumu boys kod Maseno school kana chako jumani ka orango transition ma grade 10 bende mantiere kar kae nok mar jopuonje bende miu kibaji nikech ntiere pathways moko ma dipono mi Maseno school kaka achiel kuom national schools ma bende ntiere aluorawa ma bende kirango pono nok mar jopuonje nyalo keto gi achiedh nade nok mar jopuonje en problem e Kenya ka kuonde te okwan kende kuonde te lakini wan kaka wajoma riek nitie jopuonj mwandiko wago budget maber mwaketo kaka obro ndiko gi nitie bende kaka wan ge power ana jakom ta jakom mabe bade lach mong'ere koro ka nitie jopuonj 2-3 to walweso to wakero mar adek Maseno school be jopuonj ohero koro joma me transfer ma this Maseno school koro wadhi to wagine ok waracha hinya ka jomoko warach to ka hinya ka jomoko wan bende moro bende nyaka ung'e ni dala wa kamae seme kombewa hie kombewa pacho ema commissioner timono yuchwae manuura koro powerful wabet ng'eny kwa keto a foot down to kwa thagra hinya ka andingo panga secondary ka ochikocha ero kawana nyikete ler kendo igen paro mongonya kono mujang maskune moko sebedo ka chwalo bende ni gidhi thuolo mano mar dhi kata skune mago mag technical TVETs kata polytechnics momoko mar mondo mi gikaw jopuonje moko manya konyo gi subjects moko machalo kaka building and construction which mag fisheries mantiere kar kacha moloyo miyo jopuonje mag biology pek mar puonjo subjects mamoko ponono maonge elai margi wada chako nyakoro mo juan kae to wada chako kod sigana no mano ma oloso dichi manyoro kod Walter Nyambaga kotenore kod kama ODM ochunge nyaka sani en kama chal nade dipo ni dio machungwa to machungwa ni kidiye olwar kanye juice ne chal war kure gazet makono bere no menye warangane kendo winj sigana makama monde Enero mubire kinde paka maga siasa mani ukwema na yodho wadhna mchumbi vipingo ekodo kuku mar ODM ka ema kuku mar duond bura mar ODM umedo tielo ne oganda ne oyango Dr. Buro Ginga kaka ne osepuodhi mar bedo gai mar duond bura mar ODM. Yes. Ya, lakini unasema kuna tofauti kati ya members ya party. Hakuna. Ile yote ambayo inaendelea ni demokrasia tu, kwa sababu party yetu
imeruhusu watu kuongea na watu wanaongea maoni tofauti, lakini vile tumesema sisi tutaendelea kuongea, tutaendelea kuimarisha chama yetu na chama itaendelea kuwa mmoja. Kuku mar ODM no uyire kod duol achiel motegno nigi konyo thuolo Dr. Buroginga mondo chagoyo mbaka kendo lombo duond buche mamoko moting'o UDA mageto bedo winjruok kod riwruok gi duond bura mar ODM motelo ne yiero maduong'. The committee meeting expressed the intention to initiate structured negotiations with different political formations, beginning with the United Democratic Alliance. To this end, we have mandated the party leader to commence this process. Concurrently, consultations with party members will proceed, culminating in the National Delegates Convention. Magetimre ka jo od bura mag ODM mane oromo e boma Nairobi to orwako okang' mokaw kod ODM kendo lero ni ng'at ma otemo dhi ataro kod okang' mokaw kod ODM to ibiro thedhne wuoche mane apoyo thedhone liech e thim. Gathered here today to lend our undivided support to the position taken by the leadership of ODM to get into negotiations a pre-election pact with UDA party. And we want to say that we totally agree and support the resolution to begin negotiations with the UDA party for the sake of concluding a pre-election agreement for 2027. Tumekubaliana kwa kauli moja, hayo mapendekezo ndio tena nayo, na wale wajaridhika ama wapendi ya mapendekezo ni vyema pia vizuri waambiwe ukweli wakati huu, wajiondoe. Jod bura gosie mojagoro mar ODM Edwin Sifuna to kod lange man kod to kendo ok dwar nyodho pima chunga mag siasa ODM. So I know Secretary General Sifuna was not in Mombasa, I've seen. But I want to request him, we are the ones who put you there. Please follow the party line. I am grateful that the Central Committee, there is a statement they have made, that we are here to form government or to be that government. That is the duty of every political party. This is not church. Penj maduong' en ni en barruok koso riwruok. Walter Nyabaga, Ramogi TV, Karen, Nairobi. Erokamano ahinya Walter Nyabaga, oluwogi ka entiere Nairobi ka entiere Karen. Kendo weche mathoth timore, wakili Ambrose Weda entiere iri ka. Kendo penjo mokwongo mantiere ka, Yes. Pima chungwa ni. Yes. Okech ne jok moko. Kosango madipo ni timore nyaka sani. Rombe osebag mathoth ahinya. Pima chunga to kech ne jomo jika wedan ka chakoda. Okech ni. Koso pok ichame, nichame ete ng'udho. Ok na chame ta ng'udho. Na chaka dhi lware dhoga to babu golo miyo Professor Nyoko. Makoro wan ok wagoko. Tano ka jogi bibiro to they don't want to okane ka gidwa ni ji oriwre. Gisiko bane gidhiyo Sifuna dhiyo kia ng'ano dhiyo. Gine ma gidhiyo maloyo. Aneno ka jaduong' Mheshimiwa Oburu kelo leadership mar inclusivity. Oloso maber. Lakini jo manie tiende ka pudu keto lweny gisiko ni ng'ane oko bigine gibuogo jo manyo chako bedo gi hope nyo paro aneno ka governor Jakom wuon ma party osiko buog president buog na gibuog Sifuna gibuog Babu gibuog ng'ane giri koro miyo nitie jo mabedo gi luoro to jogi ko bedo gi luoro to ging'iyo kaka ODM operate gandalo duto biro chuno gen gichopo kama ginyalo wuok oko. Tabu mantie en ni Secretary General aneno ka onge buch geno onge rogina to Secretary General kariore en vital mamar chama ni Raila manu tegno ene mane ko ni left right north south lakini sani ng'ama nyalo go left right north to jeluo to onge koro Sifuna en very vital kendo en very critical to wuoyi bende mawang'e tek to wiye tek riek bendo riek mbele bendo neno ung'e ni Nairobi ka
you need lawyers, you need Kikuyus, you need Kambas, you need all this. Koro ogo kwande, masa moro, onyalo timo gimiluongo ni looking for offense. Looking for offense any igeri. Pie do luo wacho ni ng'ato gere mondo jo chwai mo ana kaka mane ka kutima tabe ten mo kwenyo ji kamano. Kanyo bende manyalo bedo ni babu nitie nikech babu bonge ni constituency ma nitie kabende moko manga odwaro Kikuyu odwaro Kamba to kae tong nyoni mbele 20 years from now abiro siasa na abiro chalo nade kan rareu manchoriwo ji temo tegno kaka Honorable Raila Amolo Odinga koro ng'ato temo chat kama odwa dhi makane ODM dwa bedo motegno to chako kendo kuro yuayo giyua break kane gisechopo Nairobi to gijage dok Nakuru koro gibiro ka gichoko jitwadhe wachoko gimineno mone maman kanyono mburano kinene is a pale shadow the wagunda luongo ni pale shadow of ODM mano should worry them mano onego bed gima ging'iyo to koni jodhi dala wa gimoro rach ka watim nang'o gineno ka ji ka koro honorable walo gero wuok kar mondo giduoge ODM to ma ka ji ochiko kuro nyalo kere mabiro bedo matek Secretary General gimi luor Secretary General especially mawuok e piny Loya ka history nyiso ni gijo chendo ga to gi jogo waga birik Ford original Ford ne antie Ford mayienga Ford yiengo piny sikuku no bar mowuok Ford asili mowuok Ford Kenya mano waneno nyo ababu na mwamba jagoro mogik potho bar ODM baba no gole mna joma rwako sude mrotenge no ketho biero kabisa nege de bare kore ka babu odhi koro wachako rwako Sifuna ochiko exactly gima ne sikuku timo mati ochiko exactly gima na babu na mwamba timo ka okobero dealt with carefully mana kaka baba no deal ga babu na mwamba tabu will be there anawacho negi kenda kono please be careful jakomwanga kintedo kedo gijo dala uningane gere president ya mngane kiari ya mngane ngini party ka corrosion is inside to yath mare en riuji wajumbe mineno moko nitie ma idhi witoko nyocho ging'iyo gi campaign o nyocho ging'iyo gi miyo ji pesa nyocho ging'iyo gi chundo le nyithindo fees mon liete nyocho gi gednegi budget no nyo gi keto sani mon nyaka nyodho ko mon liete nyaka cham weo mago they have to plan koro jomoko dhi bedo oko eme odwano pre-election pre-election pact mawacho ne wan koni zone wa ji biro gore nyaka pinyru aya to kanyo bende mantiere paro mathoth nyaka wacho ni koro twak en gimoro monego bed ni chako en twak makao direction machal nade nyakoro moge jwang ka sani kama ntiere kae penyo maduong' ahinya ma wantiego kapodi en rango ni en twak madhi bedo kamulo ang'o gini mantiere kar kae en thuolo ma sirkal dhi neno kata sirkal duond bura mar ODM dhi bedo gi thuolo mar rango mathoth ahinya mantiere kar ka achiel kachiel mano magibedo kanyo mar mondo mi rangi kama ntiere kar ka wadhi bedo ka kod mheshimiwa mano ma Suna West mano Peter Masara mabende osedonjo e studio kar kae mar mondo mien bende omiyowa paro nyoro ne ntiere romoni ne ntiere Karen mane ntiere matimore Vipingo Kilifi weche to ne thoth ahinya kendo kacha kuku mar telo mar ODM ema ne do thuolo mar chopo twagni kane giwacho kacha niero en twak ma gesero en twak mar loso winjruok gi duond buche mamoko ang'o gini mantiere iye kacha magida bedo gi thuolo mano mar rango antiere kae kod mheshimiwa Peter Masara mosedonjo studio kar kae mano jaod bura ma Suna West oyawre kendo machiegni ero piny e higa wacho ni mae chenro mokwongo mar higa mar State of the Nation wantiere kodi kar kae machiegni pero kawano Cleopa mokwongo adwa moso nyikwa Ramogi Ojwang' ni oyawre uru jomowuok dhi e tijegi ukwayo ni hawe maber kendo kech nyopo kawuoyo gi ji studio ka yiena mondo awish jo Kenya mangima mawinjo maneno Ramogi TV ni happy new year en higa maber higa man gi geno higa mar kwarruok ng'uono kendo en ik Yesu
Erokamano kendo machiegni. Mana kama wantiere kodi kar ka achiel kachiel achaka kudawa sechako wadhi kodi nyime. Nyoro ne nitiere bura kendo en bura mane osidho kendo ne urwako paro mano mar donjo e twak kod duond buche mamoko kaka duond bura mar ODM. Oketu kama chal nade? En twak machal nade mapono nugeno tok romo machalo kamano mabag nyoro? Erokamano Cleopa, adwa wacho ni wan kaka jochama mag ODM wageno loso sirkal kiwan. Kok wanyalo lose kiwan to wariwore gi jomoko mondo walos sirkal mabiro. Omiyo wasechako bedo mokwongo ok wabedo abeda, wadwaro ni mondo mi wajiw kata watiek lek kata ideologies ma Baba Raila Amolo Odinga ne nigo mar jiwo gimiluongo ni counties, chike otigi chike e Kenya ka, sirkal moriwo ji te, sirkal maonge mibadhi. Bende wadwaro ni jogo manoseinyore kamanyo demokrasia mondo mi sirkal bo ochulgi kowuok kuom jok miluongo ni established institution kaka Kenya Human Rights Commission mondo giyud gimbe ratichgi. Omiyo ne wabedo nyoro kwa kao be stock kwa parogo bende ni to nyaka baba koro nyoni ndi ang'o madhi mbele. Kada en joluo to ne wawacho ni wadwa dok e liel. Mondo koro wakaw stock mag gik mosetimore. To ni wawinjore ni en MPs manyoni kanyo nyo gin 35 moa e kabinde mopogore opogore. To nikech en bura manyo luongo garaka kuom joma nyo luongi 34 nyo kwa rusa kech nyo ok gichop pesa mowinjore. To nyo okorore bende ni Central Committee mar party bende romo Kilifi. To paro manyo wange magimbe kare gidhi gibedo ma wambe kane wan kanyo wasiro ni koro nyaka wachak ng'iyo kech yiero manyien odong' mana higa achiel gi dweche moko. Koro nyaka wachak ng'iyo ni to wadhiye nade. Wadwa ikore chon mondo mi kochopo to wang' yudwa kwa ikore. Mheshimiwa, pi machungwa ni dipo ni okech ne jok moko e ODM kanyo kamunti nyoro loso mager ka urango agin jotelo mamoko manoko chope romo mane timore Vipingo Kilifi. Ada wacho ni ODM ena movement to kendo ena movement mar Democrats. Ng'ato nigi haki mar wuoyo kendo mar timo gik moko. Mak mana ni ODM nigi chike to gi structures ma ng'ato nyalo chiwo go pache. Koro ng'ato ka wuoyo kaka en to yiene wacha gimoparo. To ng'ato ka wuoyo kaka jatend chama to kokowinjore gi gima chama dwaro to en gi yo monego lu. Ada wacho ni machunga kokamit nikech kata joma go kokogi ok dwa wuok. Giwacho mani wadwa nolosi wategi chama gima kech ok tegi. To jok manie dani jok manie bende wuogi. Ni jo ere ng'ama dwa wuok. Mi wacho ka nyoro ni nitiere e twak gi jofwambo kama ne jaod bura ma Homa Bay Town. Kaluma. Oloso kanyo to okono kanyo jagoro maduong' mar duond bura mar ODM. Kaluma nyok wuok kaka chama, Kaluma nyok wuoyo kaka MP ma Homa Bay Town. Kendo jakanyo mar chama mar ODM. En jachama mar ODM to en gi haki mar wuoyo kaka jachama to kowuok kaka chama. Koro gima nyo wacho no mano mare en gi haki ya kech samoro bende jagoro be samoro timo marach. To bato okadwar kondeme biko chakia gimomiyo nyo leo samoro nyo tuo, samoro kichena leader e Senate samonyo gin gi leadership commitment moro, warito reaction ne kuom gik ma no wachi. Mar ariyo onge vacuum e party. Sama secretary onge, jalup secretary nitiere timo tije ma secretary onego timre nade, onego tim. Koro chama to pod en imara, en mana ni Cleopa wawinjre. Yien maduong' kogore piny to winyo cha pie mang'eny. Nyaka ji kuong gikere kapod gimanyo to koro wapiyo kanye makama nyicho wachame matunda ni onge. Koro wanto Nyasaye okonyowa of all the parties kiseng'iyo history mar parties ka the founders kata the pillar margi otho ng'eny gi kethorega. To wan gi hawi ni Raila nyo nindo to piyo Central Committee no make a wise decision moketo Oburu Odinga ma bene chief advisor mar Raila kaka party leader wa. Koro miyo o contain kata joma ne nigi geno mar ringo ketho party koro gini obwogogi. Koro ji pod parore to gitimo nang'o. Otherwise ana paro ni party strong. Kanya neno joma nyo biro kechok bura manyo wan go kareno ken bura manyo luongo gi senior people in the party. Nene na MPs mane paro ni koro ka gini temore watim nang'o. Koro ji nyo luongore alunga. To nya neno ka jo Masai nitie, jo Turkana nitie, jo Coast nitie, Waloya nitie, jo Kisii nitie, jo Nairobi nitie. Mano no nyisa ni chama pod ang'owa
imara. Aya. Political parties and then election is about interest. Koro nitiere individual ma samoro ka gineno current situation, samoro gineno ka gik mane ground ok compatible kodgi, koro gimbo yiene gichako manyo way forward. Mana kaka wan 2022 ne wadhi gi Wiper, ne wadhi gi KANU, ne wadhi gi chama mamoko. To sani neno ka chama go be gimbe gichart their own path kaka gidhi dhi e 2027 election. Individuals bende sama koro wachope ni be chako chart their own path kaka odwaro re-election kata odwaro go kom machielo. So gik matimore are very normal a political scene ma kik bug jen mani jomoko odwa dhi ahead ahinya. Oganda mag jo ODM pod yuago baba. Onge ng'ama ne gino ni baba nyalo tho. Ing'e ng'at moro motuore ma ji ong'eyo ma ji koro wacho ni koro sando kata Nyasaye ome, psychologically ji nyalo ikore ni onyalo tho. To ne pod wan gi geno kech piny owacho ni 2027 to koro baba dhi ma to kotimre nade kata ok campaign. Koro tho ne cha oinyo ji mang'eny ma kata an Peter Masara ok watch TV, pok asomo, ok ane radio, ok awinj radio, ok asom gazet nikech bang'e no to siepna mimo be chako tho. Koro gigi osebedo malich man pod aura wan to piny ni oa kanye to dhi kanye. To jomoko to osechako serekea. Gin gichikore kata bana family mar Raila Amolo Odinga. Adira jaduong' no nyore kothoka. Mama Ida pod ne ywak oling. Jomoko dhire kech gima koro Raila owego jo Kenya, especially followers ge en chama mar ODM. Kikethe to neno chune ni nyaka owuog oko. An nawacho ne jowa man gi aspiration mar yudo kombe mamoko. Ka adira ni kali through school mar Raila, school of politics mar leadership mar Raila, onego wateg chama, to mar ariyo onego wawach weche makonyo japiny. Raila was always ne chung kar jopiny. Nodwaro ni mondo ji te nyaka joma wanyonge oyud haki. Koro onego watim leadership wa, onego chop gik mauno mane Raila nego mondo mi joge moweyo kik dong kie ahinya. Ginene kare nitiere student moko ma Raila oweyo ma pod nyalo konyogi. Erokamano nya Mheshimiwa Masara kendo wakili Ambrose Weda antiere iri kar kae. Ketne nyakora moge jwang' gini ler ni to tiende nang'o kiwache ka ni en pre-election coalition kata winjruok gi duond buche mamoko motelo ne yiero maduong' mabiro nikech oganda ong'eyo ma ikore ne yiero kod tok yiero. Giduto gin ga mag pogo kombe koso mag chano gik machal nade, pogo mwandu mag sirkal nikech sani ka ODM tiere kar ka pana moko magacho ne gidhi ka duond bura en duond bura moloso sirkal mano mar UDA. Tiende nang'o ne jo ODM ne jok moko bende marito neno kaka twak maka mag dhi bedo kabiro mbele. Erokamano Mheshimiwa Peter Masara. This is my first time mondo warom at close range. Erokamano wabende timo numos podo yuago baba wan wako baba gi mor kendo wang'eyo no setiyo maber we legacy ang'eni diere mane wachako ODM ne podi ne school lakini machunga pigno une mochamo koro une joma chamo pigno sano siko ne ODM wai marisha chama 205 na nyithindo ariyo wai marisha chama joma ne ODM ogol machunga dhoge ka ok opang maber to ji biro gore nyaka kiny nyaka piny ru. Coming to your question, pre-election en uwinjoru ni either kubedo president ka ng'ane kibedo president to agoko wakao chuny bende chodoro matin kamano gima ni winjo ka ng'ama iluongo ni the reggae wacho ni shares mane mobedo gino mane Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta wange na siepa gi the deputy president donjo miloso the original TNA and URP ne nitie winjruok ko donjo to ayudo mag donjo ma Mheshimiwa Uhuru alitimiza vizuri kage chaga dok kendo mano ne nitie. So gimoro nobedo gi pre-election pact en gima ne kare, en gima ber, en gima miyo ji tiyo kanyakla. En mana ni bedo gi pre-election pact ka ina swad no mbolo go idhi kelo. Nitie kaka ODM top leadership assume ni teko mane Raila ne go mano mako go ji mano mako especially piny luo gibe gidhi timo mano ka giting'o kad miluongo ni ODM
ODM wang'ni beto gajore oridore bwana Honorable Peter Masara wang'ni mon nyaka inyiewo wewo monuore mond liet nyaka igerne gi udi ko nyaka nyodhe wang'ni MPs mane kiseting'o otiko tikone Raila Gilange wang'ni otek tim gimiluongo ni saving kik iketie wach miwinjo ma governors gi wach nikech governors nigi pesa kendo gin gi gine ing'ama ber kendo inyalo bedo president to gipangi bende ikri nikech gima wadwaro maduong' kaka luo kaka oganda ni wan be chieng' moro nyakwaro nagi mowuok South Sudan marateng' kaka onene rateng'ni to choke ne dongo obedo chamie muma kawacho ni mimi na hapa ya kwamba so oken gik matindo kia wadwaro strengthen counties wadwaro kiango mago gina kaka kachumbari to mena goko en power kama mheshimiwa William Samoei Arap Ruto bete sani wadwaro ni kowuok 2032 to ganda mowuok e dhodni chamo muma as the 6th president omiyo ODM opang mano UDA opang mano ji opang mano mheshimiwa Walogero opang mano e kwagi to mora ndu chal ka gima wago e pira tigo pira magede omiyo pact no kobeto bet ni jaduong' wadhi ungi lwedo to wan bende quietly moko ndek piny wadwaro ni wabende 2032 kiwuok to golie wuodwa moro kata nyarwa moro motegno kaka koro hon Peter Masara ka wabiro chako chwake koro kwasechoka to walosi koro richo ni ok wach mang'eny kibiro go wach marach to wan wakaw ni richo maka chopo 2030 koro kiromo gi ndidi nyoro gere to uromo tongolo be ingo to ka un be uchako doko gavana wanga beat me again ke ang'ang'o to wabiro chopo kama onge ng'ama losi to ndidi nyoro nuore nikech jodala ge be ng'eny nyaka watim kwano kamano kwano makamae mheshimiwa Peter Masara kigoye irange yo machal nade kuom ranyisi in koro sani ka waloso iwuok idok Suna West idok kono jo Suna West ni sirkal mane okwagone gi kura e yiero mabiro e yiero mokalo mar 2022 sirkal ni waradonjo kod gi winjruok mano motelo ni yiero kaka chama mar ODM kata kodoko ni yiero kidog rango kom mar od bura idarango kom machielo kaka polisi loko paro ma iniga manyien angi konwa kama intiere karka idhi kono gi gik mani kono gi yiero mokalo cha koso sani dhi bedo kata kikono gi ni ng'ama no apingo 2022 cha wadok tiyo kode koso giseng'eyo erokamano Cleopa mokwongo ada wacho ni chama ichako mondo capture power to kendo ger ji koro sama ne wan 2022 wan be ne wan gi geno ni Raila dhi bedo president mondo development obinwa to jatelo maber kata miyo kata wuoro maber ong'iyo kodhi e dwar to nogeno yudo le maduong' to yudo mana winyo koro chwako winyo ni to keto sup mang'eny to tedo kuon maduong' to nyithinde yieng' kogeno ni kiny ne bed maber omiyo wisdom mar Raila noneno ni wasebede ndara ndalo mang'eny mon mang'eny osetho yawuotwa osetho nyithindwa moko rong'onde jomoko mwandugi okethore ka wademonstrate kodwaro space mar demokrasia omiyo noneno ni koro gima piny Kenya duong' moloyo interest mar ng'at achiel omiyo noyie ka piny ne dhi ing'e ni agencies ka nojok dhi gi piny ka gibedo supported gi jomoko magalagala koro nowacho kada en ng'ama selfish to seche ka ema en bende do riwre gi joka to giloko sirkand William Ruto to sama ne waloko sirkand ka mano do timore ji do tho piny do bedo maonge kwe kech waseneno pinje kaka Southern Sudan Somali pinje makamago ka koro economy margi okethore koro noswalo pride mare nowacho ni gi stabilize sirkal mondo wabede gi miluongo ni broad based government nokwadhi adhiya for selfish reasons ne wan gi 10 point agenda mane wadwaro makade walos sirkal to de watimo to koro nikech ok waloso sirkal to yienwa mondo wadonje sirkal moko wanyalo implement gi kawane sirkal no kata kok wayudo 100% to gi moko jowa mosebedo ka sandre gi nyalo yudo adiera mantiere ni sani kapok nyoma obedo ni neno ka nyithindo ni imako nyathi ilalgo abduction sani koro timre nade odok chien mar ariyo sirkal machon kapok ODM nobire e winjruok gi Kenya Kwanza ne en sirkand dhoudi adiwa ariyo ne en mar jolang'o gi jokikuyu sani neno ka nyaka dhoudi nyaka joturkana moko oyude gik moko mago part of gik ma Raila no believe in mar ariyo dongruok
adwa nyisi ni jowa sani osechako ng'eyo direction mwakawo. In Suna West, ji ong'eyo maber ni anto napingo William Ruto. But ka baba in his wisdom, noseketwa ni mondo wati gi ng'ani mondo jowa oyud dongruok. Sani dhi go ilos na yore, yo ma kababu, makalo nyaka dera, madhi otho, contract ni ichiwo. Sani noselor, osetim evaluation, it's about to be awarded. Yo ma Uruba nyaka Klesia, yo ma Kajatenga nyaka Klesia, yo ma kamiluongo ni Kolalo, Milimani, Nyangubo kadhi kamane Golam. Daraja matudo kamiluongo ni Nyangubo to gi paw Nyuka loka ikete. Daraja matudo Juakali to gi Ombo iloso. Sani no wayudo million 100 midhi improve go Migori Teachers College ke chodwa no bed a constituents college mar Rongo University. For the first time wayudo stadium moseger in 2 months time oserumo mar million 800. Gige mwanyiso jowani jamwani kano kwagone ombulu to nyalo timonwa dongruok to wanyalo bedo kode piny mondo wawuon kech masani ne wapinge kwagone ombulu to yie otimonwa gigi to gima ne watimo ne onge nyiso ni mbele kocha wanyalo bedo kech president bung'eyo ni en kende gi chama ne okonyalo loso president okonyalo loso sirikal nyako manjo moko e Kenya kawuono onge chama achiel manyalo bedo malok sirikal. Kenya nyaka dhi coalition nikech en a multi party democracy. Koro chama ng'eny. Koro number one wakono jopiny ni kama Raila nowewa podo kama ber unless ni obi oloko pache to wabro nene. Mano miyo party leader wanowacho ni wachak wuoyo gi ji to wamiyo priority. Ok inyal bedo ni dak gi ng'ate ot sani no kigone mbulu to konyo jogi tiwe okiwuo kode idhi chako manyo ng'ama chiel. Ichako kode ni bwana nyo wawinjore ni ka to wadwa tiyo sirikandi ma nyok wagoyo nini to wambe nyo wakonyi ke sirikal ka nyo barindasi nyo wabiro ma sirikandi koro timre nade uchung. Koro kadhi mbele iwenwa koso wadhi poge koso watimo nang'o. Koketonwa gima long' e table ma luwore gi aspiration mag chama wa to wakono jowa ni koro wariwre mondo mi wang'e ni te sirikal mabiro wan wadhi yude ang'o to ben sirikal ma oganda mag Kenya te dhi yude dwachgi. Mane gini watimo. Ero kamano ibe gani idhi yude ang'o ma penjo maduong' ahinya mantiere kar kae. Wakili Weda wasebedo kod studio gimoro ntiere ma wakili nowacho ok walam leadership to wa respect leadership. Jakom mar party sani en Wanga. Party leader wa en ng'awa Oburu Odinga. Koro gima nyaka watim kaka oganda anyisi Cleopa ka watugore ni okwaluoro structure mag party to wadhi rumo. Giomi wadhi rumo Kenya ka kawuono kadhir William Ruto kaka an Peter Masara mjumbe ma Suna West. Obro singo na yo moro samoro bomia basha ngora wuokogo. To gimomiyo ni ok dhi konyo jo Kisumu, ok dhi konyo jo Suna East kata Suna West en mara. To kwa dhi kaka party to wabedo mutegno koro wadhi negotiation table ka one strong. Nikech ng'ami bedo ga mesa no kong'iyo ng'i to neno ko oganda nitie. To kwa dhi ni ng'ato nigi majumbe ariyo ka ng'ato achiel ibro miyi gimoro to gimoganda yudo. Gima sani king'iyo kaka sani budget masani gimotere oganda wa maluo chakre Siaya nyaka Migori pok ne wayudo kata kane wane a coalition government mane waloso gi Kibaki. Koro gima watimo ni nyaka wateg structures ma wango. Okunyiso ni unyeko wabed gi chama achiel miluongo ni ODM kende. Ng'ama dwa chako chama ne be obede beda gi ideologies maber ok ni fight chama machielo. Embe ko wuok ka ni ODM obiebie to usno policy ne to obro ng'iyo track record ne ni bosebedo consistent gi gik mosebedo kotimo. Bosebedo pro our community. Be ideologies magwa kaka oganda majara mogi nowe bedo go vice president kakoro ji yako lope to wacho ni ma ok gima nwa kedo ni ang'o wawuru wadwaro ni jo oganda te obed maromre Kenya ka wabro go e torch nikech be ng'ato kik wuondi ni jaluo onge ng'ama dhi bedo president 2032 waikore bwana to be pesa kik ipani ok manya na kamilongo ni Masara nyinga be Masara kanyo gold nitie piny kwa dhi bugo piny to waduogo to in gi dollar. Koro warito the time to gi Nyasaye bende koketo ni mane vision wa to wambe wadwaro ni the next government chieng' moro achiel mana kaka Weda wacho jaluo onagi wache na hapa ya kwamba ero kamano ahinya wakili Ambrose Weda mana kama ntiere kaka tangena gi guru ma duoko ma wach kako na machuma Masara to kama dani mondo mi mul wasebedo kodi studio ma Kisumu kata kae to gima wacho kata maparo nyaka sani en ni jatend piny Kenya William Ruto ng'ato gibede kata kamia ultimatum na kiani miwama kokimiwama to madhi timre yo machal nade e kinde magige timre tene
pre-election coalition kata pre-election pact mantie ni Yes. tiende nang'o ni duond bura machalo kaka ODM Yes. mantiere gi lek mage mariwore kod lek mamoko mantiere duond bura mar UDA to ok ni kom mar jalup jatend piny Kenya kuom ranyisi onge ng'ato sani Yes. kata kom mar jatend piny Kenya onge ng'ato sani gin en kom ma ng'ato ka ng'ato nitiego kata to oganda mamoko bende range Yes. ODM orakre kod giyo machal nade e kinde ma gidonje twak machalo kamano. Erokamano madwa lero mondo umak sani urit next year joma losogo Maastricht en deputy president running mate mar William Samoei Arap Ruto iluongo ni Professor Kithure Kindiki. Jomodong' mawacho wechego giwalo gigo koko kendo ok giti gi rieko giketo fuo mbele. Kithure Kindiki ema dhi bedo running mate. Awachonu wanarom kamana kaka nawacho ne kaka ni ng'ane bedo president to neno mane bedo president mano ok dhi wil makata kubed gi president muwuondu uno dhi wilo to wuondu mano fam wananuoka. Secondly, students mag Raila Maril ong'eyo ni ok ichung' e tok dala tigo koko idonje e dala idonje ang'o mane momiyo Raila ne nigi gima iluongo ni NDP ne wan e NDP no osiepa sama ne iloro Mandera some of us no ywak ka wadokie kanu iwinjo wach bang'e ochako loro Mandera ka ji dhi okon koro tan gi party na to wariwore gi LDP riwore wadonje gi miluongo ni NAK jochung' e NAK te LDP olor kam wuodhno king'iye kiwacho ni luwo siasa mar Raila then it is very basic ok ikal CBC ka mondo yud exceeding expectation ing'iya ng'iya 1 2 3. One of the ways mwadhi kawo go 2032 en wan wawegi kaka oganda luo nyaka wadonji UDA mwakaw strategic positions either secretary general or chairperson and leadership. Masami wacho the supreme organ mar presidential candidate untie yekuro makagi declare candidate tikot UDA candidate ugolo Masara ODM ugolo Weda kamano ka kori gona un joka ng'ato wakaw ng'atadi to no wadwa dhi beto ke tok pap to ndindi nyoro girito ni iye ka ne to ka ruji moro ka gesetie to ke kaw ni ruling party koro decide ne ge dwaro Peter Masara ODM Suna East. Let us we wondo chunywa jo dala wa mama ne gima ODM otimo mar donjo dala sani mar chako twak machalo kama ok gigo ogioko sani ndi luo madonje ODM odonji madonje UDA odonji why uru e bomo wach. That is the strategy. Joge kaka mjumbe to ng'eyo ni ka UDA modong' intact tidhi miye ticket to jibiro go ombulu gi Suria emomiyo MPs to kaloso ting'iyogi singo upande lakini oganda luo wana wacho ni oganda luo ni 2032 jaluo dhe kawo gini strategy emopogo nyaka wadonj mwara overrun mang'enywa bende kaw UDA gi ODM nyalo timo gimiluongo ni joint nomination. Tang'eyo ni ka en joint nomination under President Ruto to dhi bedo free and fair ikotonglo odhi bedo free and fair nyaka joma ne oko manolor nigi oko kawede unyalo yudo ka nie ODM kuro to pek so nikech oko pek nikech ji dwa bede kom wadwaro ni koro jomohero ma en obede kom oaye wang'iuru 2030 wa strategize wapimre makagine kendo ka wang'iye to wakoni ng'ane wagero Masara wagero Weda wagero Walo wagero Babu wagero Dr. Raymond Omolo wagero ng'ane wadwagero yawuoyi 10 gi nyiri kore ka gibiro chongore gidong' 5 kore ka gidong' 3 kore ka gidong' 1 Jaramogi nowewa gi Raila to wewa gi Orengo to wewa gi Nyong'o to wewa gi Uma Muga mane piny luo kende kidhi koni to we Muite to we Kiraitu Murungi to we Manyara to we Mukisa Kitui to we Wamalwa owe dhano makane wuok ne to yiero we were spoiled for choice sande ko jowagi odong' ma
gol kindiki wadwaro mano wan kia ng'ane giri Sefona dhiyo babu dhiyo kia joma onge chama imara kia ang'o otek small alemonu ni Nyasaye ya wang' mheshimiwa buru ber to kata be kunene all election time midwaro party leader manie coalition nyakube ni unie bathe kaka ne wane bath Jaramogi ma jaduong' koseko to loso na matin tash be to bit to jomatindo to sani jomatindo ge ma 2 week they don't have the money, they don't have the voice, they don't have the name recognition. Give it a better than one kaka nyocha babo ge never me sani babo say you could no call as a hero get a hero can we remain our hero talking al bedo ni isiko nini podi yuak mama ido se tie kumudugo Nairobi modi ya saloon makoro sano chako ugandisha chama ugine jo wajumbe mutegno kako winyi mheshimiwa podwa wanwa yogo Raila mwake yako mwagine we mheshimiwa Raila nende kata mna kai Nyasaye mi nyathi modhi odoke polo indwa ni doke tanda within 1 week ne kaka luno panga raka to maro ni podwa yuago baba no gin ayure mano kawu Yesu babo nindo maper kendo no jatelo mwaluoro mwahero mapegno ko udwa yuago baba nyaka ruto yo ngwe yuricho Mheshimiwa Masara ne make kare ni giparo medo karka kachel koda ka Ambrose Weda waduogo bangi yo mwaka Masara yo sani to tie paro mathoth anya mado nyaka imbuika ade wacho ni Weda ni kare wangni jamna nyaka yuki awinyi makare ka wuku ganya rangala kae Weda sasa Masara mos studio ma penina odielo Frederick Okoth wacho kana no ka intenya leda Kisumu erokamano Samuel Oyucho wacho ni mark me present kantiere kar kae greetings ochopne okil manyathewa aya ote ochopo kar kanyo nitie ote machielo madonjo kar ka mang'eny Mheshimiwa Masara duka ka range ma Brian JJ ma wuod Migori Suna West constituency wacho ni Kipingi agena wacho makare Kipingi area oneno chenro yo makare ka entiere Meru University mosna impimara mano PF Masara wacho ni kone on my behalf no wacho ni university wacho ni en kwayo en kwayo mar basari check wacho ni not only university student can add mano bede gi help koro penjna goni is there any way that he can help clear that part mano mantiere kar kanyo mano weche go mag fee odhi nyime ochiwo namba moka dhi some ya moka asome kanyo nikech jaod bura mari nitie studio ka owinjo ote mari kendo oduogo ka mondo mi openji okoni kacha kaka isechaka no ka sani basari ike kondete forms osegol mag Suna West nitiere mag seme tangini mashime Dr. James Kal poge kama ber poge kama ber kama ber nani osike class yangu aduogi mondo moranga chen ka chen en sario nyakora mogo jonga duogo kon mathoth bang'yo makao sani. In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? View Sasa brings you a new and exciting series, Ahadi. After years of lies, hands, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia baba. Visit viewsasa.com today and enjoy exclusive dramas. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji.
Sasa tuko tayari kudrive on. Mibibi na mijize, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Karango momiyo ininyiero malich kamano. Kaponi min paribo ngi adiera matimre ka. Bende ining'yo ka nyingi biro kethre Barnala kocha. Sani koro ininyiero pari, in bende biro nyieri. Some people think love needs to be extravagant, planned to perfection, on display. But sometimes, love is simply choosing to experience the world together. It's discovering new colors side by side, walking hand in hand where the ocean glows, sharing quiet smiles in moments that don't need words. In Mauritius, explore together. From the vibrant beauty of the Valley of Colors to the crystal shores of Ilocef, experiences designed to be felt, not trashed. Enjoy 4 unforgettable nights in Mauritius from just $3,550 per couple. Because love isn't about where you go, it's about who you share the journey with. This is our love language. View travel, dream, explore, discover. Nyakora mogejo ang machiegni mantiere karka chenro mar piny dhi nyime dakika osekalo ang'wen tok saa ariyo mar okinyi ma kawuono ka twak pod en mar chal mar piny Kenya. Ni to piny Kenya ringo e yo machal nade, ochung' nade nyaka sani ka e kor gwenge mopogore opogore karkacha na koni mar mondo mi yonwa ote mari SMS line oyaw ma en 3 kaachiel koda ka mathoth ma bende pod imedo mana oronwa kae ka imiyowa paro ma opogore opogore ma bende intiere godo. Nitie ote mar donyo mar Brian Jared Wood Migori Suna West asesome ang'ayud thuolo kanyo mar Mheshimiwa Masara mondo mi oduoke. Okumu Junior owacho kama, Weda wache kare but owek siko koluongo nying baba. Aya, Peter Nyabula neno live owacho ni ka intiere maili saba mano Kitale twak yom kendo ler 2032 is far. Let them wait. Wacha ni mimi niko na Owalo. Aya, twak mar Owalo biro ka bang' ka wasewinjo twak moro ka matin maduogo do sani. Nitie moro ka Thaddeus Otieno wacho ni mosna Mheshimiwa Weda kendo kone ni oparo Lembo Boys mano school mane osome. Aya, oparo mana Maseno. Aya, mathoth po ntiere kanyo kodwa ni paro school mane. Fredrick Osuru wacho ni yawre Cleo Happy New Year ne jotelo mane studio kanyo piny na okil Weda kaluwore gi SG Sifuna osebedo kowacho ni en ok onyal siro kata keto kogno kaka SG mar siro Ruto 2027. Wacho ni olang'o mane nen chama nonego okang' mane ma chama onego kaw. Mano penjo mageni Mheshimiwa Weda ng'iduoka achiel koda ka Masara ka wane studio kar kae. Vital so chieng' urgem kar ariyo mosna jotelo mane studio kanyo an kod wero piny kaluwo chenro live. Mheshimiwa Masara ntiere iri kato bang'e ng'adhira. Erokamano. Cleopa Weda nowuok makiny ni ji owe walo, ji obedo mofuo, jogo go koko. Iwinjo Weda, wan kaka chama wa qualify mondo wagola candidate mar president. To sama wadhi negotiation nyaka ibed gi cards mopogore. Edhe yudo gimidwaro to kokiyudo nyaka ibed gi plan B. Kok wayudo presidency to wadwaro deputy president. Ng'ato ok nyal koni ni 2032 odhi support kini onge position. Kopo ne odwano odhi omiwa presidency in 2032 to omiwa deputy president ma kowuok kaka embe dongo bedo president kowuok bedo deputy president. Wan gi ji mang'eny manyalo bedo deputy president. E Luoland kata e ODM okwa koso ji. E Luoland iwacho ni onge ji sani. Wan gi Nyawang'aya
moromo bedo deputy president. Wan gi ng'ami luongo ni Mbadi oromo bedo deputy president. Wan gi waziri Opiyo Wandayi oromo deputy president. Wan gi Raymond Omolo oromo bedo deputy president. Wan gi Peter Masara oromo bedo deputy president. So wan gi ji manyalo bedo deputy president. Wan kata gi Winnie Odinga nyalo bedo deputy president. Kata Mama Haida nyalo bedo deputy president. To kata onge gimi nyalo wachonwa ni party leader wa oti. Iga en go mang'eny to wiye to pod ler. Kosire tembo beda kata mana president mar this republic. Mar ariyo wach handouts. Onge gimoro ma ng'ato nyalo koni. Kakoro president ma Nigeria nigi ni prochiko gi wiye. Madhi Gaburu to buru to pod yang JNC chairman. Ng'ama tin motelo ne joma tin e Kenya. Youth leader wa. Diang itugri wa ni at 82 years. To ng'ato to bedo president in Nigeria gi 90 something years. Okiga bich go imiya to chamo kwanza ng'ato kodonje pa. Oduoko rony matin ket koro state rite. Onge stress. Enu chung to wacho mani habari zenu wa Kenya. Hiyo nitafanya to beda. Odaka so many years. Mie nyako matin ma kidwe chung to. Bas. Gima dwa pogora gi Weda. Kawa yiero jotelo momiyo wa pesa mang'eny to services bokwa beyono. Kwa kono ji ni mondo los pesa ni koro kaka ansande ani office achok pesa mang'eny emedi dok yierago. Mano wa mislead the community. Mane momiyo devolution poko work for us kako oganda. Wadwaro ng'ama ideology ne are very clear, track record ne are clear. Wadwa yiere katen gi pesa kato onge go mondo odhi omiwa service. Leadership is about service. Okay, about ni ng'ani usomo ng'ani nigi pesa. Kane mwasedhi go wrong. Ng'ato nyaka miwa blueprint mare mondo miwa ne kako nyalo bedo jatelo. Machielo bende dwa wacho ka wan kako oganda ok wanyalo alwa bang' ng'ato for the sake of law. Nyaka wabed gi terms and conditions ma wadhigo e coalition. Odwarowa wambe wadware. Omiyo konya nyisowa ni Kindiki odhi kelo mbula di ka en deputy president 2027. Wabiro wi ni to dhi biro gang'o e mesa. To wan kaka chama wabiro gang'o e mesa. Wakili ng'ato kik wuondi ni chama orumo. To some of us kaka an mabedo kani to bokinyisa ni abedo kani ke chama nyo certificate. An oseyiera diriyo ka onge chama mamin. Mokwongo yiero gi SDP korengo dwaro presidency. Seche go nake mane powerful. Ka dwaro councilor moruba. 2017 oyiera kaka independent member of parliament. Ka MP ma defend ne nigi chama. To pod na yombe gang'owa independent. Some of us track record wa emamiyo wachopo kama wantiere ni. Omiyo wadwaro leaders come chakre 2027 man gi good track record. Makata ka inja chama temiyo pa chama bedo popular. Ok ni rely ni mi certificate mundi yombi siko mani party nyaka strengthen gi joma miyo party kichungi wuoyo to jiluo party nikech party omiyo gi a good leader, a leader matimo gik ma party dwaro, ok mabeda baggage to the party. Wadwaro leaders magina asset to the party. That means niya karo ng'at moro marach kan gi pesa Weda in short itemo nyiswa ni ng'ato dho usa lopene to bed gi pesa mang'eny to midi yelo fellow to dhi obede telo. Mano ka no deliver ke pesa ne mano tiyo gocha nyako recover ok en NGO. Nyako recover pesa ne kendo koko chak tich mano kwa biyudo good leaders. For example, Ansani in the whole country ane mjumbe mosemiyo joge ne basari. Na miyo nyithinde 3,000 sing 10,000 to nyithindo 200 tere driving school. Kijana moro penjo ka kipingi luonge ni Brian. Brian na miyo nyithinde 1,970 sing 10,000 to gimowa piyo scholarship. Nwa miyo ntie pesa mwatenga side iluongo ni Nuru. Sona West Nuru maya piny. Nwa miyo nyithindo 70,000 nyithindo 45. Maginwa miyo gi full scholarship. E secondary nwa kao nyithindo 45. Mwa miyo full scholarship 56,000. Kichodo nwa dwa yudo doctors. Strategy mara Weda en niya kimia ji pesa tema rom jomoko kao pesa no tidhi riemb gi kech pesa no ko clear the fee. Koro do ni every ward wangeni can we have few doctors, can we have few lawyers, can we have few engineers in the next 4 years mondo ka penje timo to wayudo jo A adi. Okinya leko ni dhi yudo jo A, nyaki plan kaka jogi dhi yudo A. Joma dhi biyo engineering ingi nyathi moro mano kao KCP mabeta en nyathi kich imiye full scholarship to dhi school mano luonge kaka sani nitie nyithindo mo luong Suna West madhi grade 10 gidhi e national schools madongo mago miyo support mondo wang'e ni gidhi kelo A's mondo in future koro wabed ni Suna West be nyalo compete gi regions mamoko a job market ka wan gi joma qualify. So nitie joma miyo full scholarship based on performance mari to gi target ma wan go kodgi. Machielo ni penjo mara dwaro bedo governor in future.
sani koko chek Cleopa lek no ponti ok ni entie lek no koka chopo kare e ODM nikech koro isewinjo mit gi lek mar ODM chama na en ODM to chama na en jo Migori adwa wuoyo gi jo Migori akono gi ni nachako kaka kansela dhi uru rubune kaka natiyo abedo meya mogik ma Migori ngiuru kaka natiyo kan meya sani serve second term na kaka mjumbe Masuna West dhi uru ne gi wang'u to dhugo na ombulu aonge mwandu mabro nyiewo goji to gima dwala assure gi ni leadership is not about presence and about consistency ibedo ng'at moro matimo gik moko koro ka jo Migori dhi dwaro gimiluongo ni service delivery to Peter Masara en candidate man gi EE iwinjo o exceed expectation e gima antiere sani koro wan kaka oganda mar joluo bende onge ng'ama riembe chama babu nigi haki en mani oringo babu is my personal friend mabe adwa ni Weda elewa uru babu Nairobi kama ndibed governor nyaka yude okuche moko nyaka yude wakamba moko iwinjo koro sasa mababu goyo odwa no yude jomoko matindo ma ukambani jomoko moyudo Kikuyu oriyo gi oganda wa maronagi kata family mar ODM ni mondo dhi otimre nade o win onge rach babu bedo gi aspiration ni future obed kingpin the words nigi teko kichako wacho be ji chako ng'iyo go to right now babu o respect ang'eyo ni babu o respect Oburu babu respect party kende en jachama mak mana ni space ko yudre to ji nyaka ndikni kech kok idwaro be ng'ama mionge kilinga somewhere ng'ama biro wacho ni idwaro gimoro to ngome go jotelo gi kiwacho ni oluonge DC mar ODM imbi onego luongo romo okay let me tell you ok ni jogo dwaro NDC mar party is due before any election according to the constitution mar ODM en ni nyaka luong NDC mondo gik manyocha Central Committee National Governing Council osekalo kore dhi bitisha gi kanye NDC mar ariyo ni wabedo NDC timore once every 5 years unless ni nitiere emergency sama notime last NDC ne en karango this year nonego wabed gi NDC dwe mar adek according to Raila nonego wabed gi dwe mar adek mondo wang'eni to wadhi nang'o e next general election so onge ng'ama demand mondo to be there's no problem ka members or demand for NDC but nitiere law ma govern kaka ji dhi ang'owa e NDC mondo dhi opuodhi Oburu kaka party leader wanga kaka jakom to gi kombe maonge ji otimre nade orwake to gi ka wadhi kaka ODM wadhi dwaro presidency koso kaka sani koro party leader wa Oburu Odinga se initiate ni wawuoge other parties ibro report no NDC kanyo ni wasewuoyo gi jo UDA gi wacho no kama and any other interested ang'owa party wanyalo gogo mbaka pero kamana inyama wakili Weda ntiere mathoth ahinya ma ntiere kamano lose minyalo mulo kapok ang' watieko twak ni mar ODM ntiere waji paro lemo ng'ato wachona ni mokwongo kik aluong nying baba odwa naluong nying kwargi baba ni ner gimoro ma ode chwe kore madhi baba ne en baba wa kendo sama ne weche tek mane goji mane moi kitimo ne Weda gire mane ti an mane antie Weda personally an achiel kuom joma dhi Nyati House omiyo jomoko tiyo biro sane ka pwenyi yang'ore mokore mayom koro gisiro wagine be kata kuromo ikone aluongo nying baba in inyalo timo aluong kendo mondo kore react ing'e jomoko wen be wanyapa makoromo kodie mudho to nyalo padi anoya diyud ka you are very surprised olembo e school masomo time form 4 kendo akalo mayudo first division masebedo chairman board mar olembo for 6 years olembo na nyiewe bus dire mane sikunde ok bed gi bus cha nyiewo bus agero administration block agero hall gima koro dong ma pod adwa dhi timo koro adwa dhi gero canon Weda dom ma modern pod apangora sikunde wach sikul jomo kipenje piny lugo ng'e ahero baba ahero asegero sikunde madongo gero ridore agero diemo mano ero gima mijumbe ni omorago kanyo onyo ka ng'eyo to kora winje nikech iwacho chunya gimiluongo ni full scholarship gikaw CDF gipoga mar siasa imiyo ng'ato 2,000 ok mini mondo dhi som imini mar siasa mondo kalgo newa gine so nyaka giants are being murdered koro kanye riek Peter kanye timang'o riek ami tik diriyo bedo gi gimiluongo ni
full scholarship mangamulunge national school mariek ma ok nyal tipuonjo nikech piny puonjo jo mariek ngamulunge extra county school maber ma nyithindo kale mariek to ok nyal ipuonjo mane maka an gi power takuonga keta golo matin CDF ta an be an gosipe madongo manyalo choko enough marom gi CDF an kan kata MP ka kodo Suna East mi wacho Suna West to nitie CDF ma sirikal mupogo muringo gone ka ta chaka loso mara miluongo ni Suna West basar canons basari or nurus canons nur ma kore ke kulo gojo mariek kon ngane yini ageno ni nyithindi obiro maseno kama jirieke ma jikale piny ka winjo kamore dwariem ni onge fees personal ya bro dwari makoni beda wade dwaro masimewa wapare ne wodi moro ne kama biye bet magen mofuo to wabro chwado wacho wach mar odiem ana onge gi lweny gi odiem ana onge gi tabu kode awacho mana ni negotiations ok tim ni ngane mondo gol negotiations itimo ne bwana wadwa dhi kacha your excellency wadwa dhi kacha mano gima wang'eyo to wadwaro ni piny ka koro wawuoth nade to samoro en mukoni kwanda ni kaka neno the whole country aneno kwa kata abed mana ne Kithure Kindiki biro gi 1 million votes wawe kanyo wan bende wadhi kama mane kaka ji strategy to moro mad demands ere kaka ngaro nyalo dhi to bed gi president owacho ne nyaka sak swansu mando president mane miluso mheshimiwa mando president mane makure kala mna baba ne nyalo dhi ne ywa baba Masara nyaka do e kawaluso kodi ko Masacha ni asekuk ni gondalo duto nyaka no chaka MCA mo bimalo Masacha ni to wena maka gik mo kethore mamo mbelwa no adwar rieko lakini nyaka obed jo mariek gini wade ka anene ye jo matut ni to tunne zane buru honorable buru dinga senator mano baba na jawde matin mama na jo ayi keu kara jawde matin keu kara te nyaka mama na winjo wacho to ke podin kor geno no nyalo bedo president mane to bendo kelo tugo mang'eny e gima serious wach baba nyoni edo presidency kata kamano nyasaye nyo kawe wachwakre uru mana kaka baba no chwakore for almost 20 years wachwakre sani 10 years ke jwari ek wategno mogi jamna nyaka yukwang jamna nyaka yuki mine mon liete nyaka nyeweo kama saro kalo kawedo kalo vijana piki nyaka ng'iew ne ji wang'ne ne kia wan wadhi konyo baba malo wan ka baba timo lwete ne twang'eyo mano to rumo ok wawach ni kwal pesa ok wawach ni mi ng'ata 1,000 ko inyodho gi siling 10 kende wew gi moke ok chop kata 100 mano to jotelo must show President Ruto nyocho wani every leader will stand on the development record motimo kore kamoko ero kamano enya weche thoth nya mantiere kar kanya koro moja kendo gikanya ora lor wach mar ODM geloso kata gi duol achiel nikech wach mar eda mede mar wiu kosda wacho ng'ang'a gi moke kikwa wewe wach mar yiero no ni ji nyaka mud ko wan wadwa ni ji wang' ni oyier jatelo mudhir to nyalo deliver services bana ka en pesa to devolution osekelo pesa e luo land chakre 2013 billions mane ok donji to pok waneno gima billions gitimo omiyo yiero ma 2027 ok wadhi keto pesa mbele wadwaro jok man gi track record mondo mi wayud value for pesa mae county government ok wadwar ni governor moro president bire gwenge chiegni de uchiel to kata project achiel mar county ma president nyalo launch onge wadwaro ni president ni gige national government ema jo county government timore nade land Weda ma ok wadwaro ni the 11 billion ma Migori county yudo nyaka siemno ni ma hospital ma wachako ma barabara ma gima kama ok ni stadium chiro mago gik ma national government watimo ko kama to kar gi kaw pesa ni giwe national government orane gin gi propose ground ok ni governor ke the gige national government wadwaro ni be ikele president be launch samo launch gige ma national to mag county government moro gimoro kata mar million 100 for example Migori county Cleopa wan gi oduma
inyalo loso factory ma process oduma mondo los go mogo to modong los go chiemb gwen. Recha Migori kabiro thika ka. En pesa di motamo wa 11 billion mondo wal nyiew factory manyalo process rech mondo koro itimi gi Migori to obedo exported. Wan gi Geto Ng'anya potato factory inyalo market nationally to internationally mondo wayudi. Wan gi gik moko mang'eny minyalo timne gi value addition gi pesa 11 billion ma wan go. Wadwaro jatelo ma uringo kata gi ndiga. An okwongo yiera kaka kansla. Ka ng'ama na piem go rembo gi Mercedes tana ringo gi ndiga manyombulu. Adake od lote no adake gorofa. Omiyo jo Miruba sani kama niluongo ni Sauri yako. Tinde en kama nyaka professors nyewelo. Suna West adhi ayudo ka education wan mane wan yuwa gore Migori County. Sani Suna West ema bedo ga number 1 for the last 3 years. KCP gi KCSE. Sani wan gi skunde mane onge. Achako skul miluongo ni Abwao. Nene gi nyithindo 170. Sani gi nyithindo 1000 gi wiye. Nyangubo Girls achako from nowhere Islam. Sani gi nyiri 2000 gi wiye. Skunde mang'eny sani no yudo nyithindo 80 100. Moai Suna West CDF day school was sponsor nyithindo te. Kwa mi pesa 10,000 and for the whole year. Nyithindo manyocho was sponsor sani aseyudo statistic emana temong'yo kama ndami. Nyithindo mamamiyo pesa from form 1 to form 4. Madhi university sani gin 711 from Suna West. Gavana wangu we niko Romo. Ana Migori. Gavana Uchilo. Taen po No me kwena. da mara yakla ana wajo komodiem. Komodiem to marwanga. Nyaka badai ng'ata Maraila nyomiyo telo kopodo ngima. Ok wakethi kech wisdom Maraila en mano miyogi. Gimoro ni wacho ka onge tiende ng'ato wach ni riemba ng'ani ok inyal pull leaders moko down mondo in idhi. Mano is wrong. Mano tatamora. Serikali is too big. Makata ki create position moro machielo mondo ifite. We obed created to kipul ng'ato down. Kata sani dongi winjo joma tugre ni dwaro ni Jonet ogol. In iwacho ni Jonet no kwalo pesa. To Raila mano kwalo pesa ne mondo kik bet president. Emonyisa kaka Peter Masara. Mondo vote in kaka leader of minority in the National Assembly. To intigo kuko iga dek gi nus. Ninge ni Jonet okwalo pesa. Ni ling nango. Sani koro babo se tomo iki. Mabi okowuoyi wach president wowe kokisieko nani sema kengo okwadwa mchezo wan kaka oganda wasesandre moving forward wadwaro joma wacha diri wan ng'ama mulo leaders wa mocha leaders wa to biro romo gundigi kende street car okata gi youth wan nenda no the baber nikech neno kaya wadeko Chilo was my classmate Jameta osiepna ibekora neni joma dwaro governor wana no kaka Migori biro dhi maber competition gango lwenye mondo dwok piny remo ke kuchwer remo kuchwer lakini gima ber ok bi mayom woodman nyaka bede kethne gi ndekne wan mo ke yero ga professor Kisumu kan remo ngam winjo kichwer obera teru mos remo koluoko onge remo madhi chwer kata chiel onge remo madhi chwer kata chiel lakini gima ber kata nyathi mondo nyuol dhako kuongore ni okachaki to konyuol ni pap baba mama dweche auchiel to chako ng'udho law ano kanya an ng'ama ja Kristo kata giro sari sani ka remo mondo watu joma beyo na jadego beyonde remo gidoge lwen golu piny makata komoni bai tinde adiage bai Masara bai kata Masara karibu wachacho Chile lawyer wadu wachani bai in fact lawyers are not good managers mane gima se confirm keke wach kama kona moro mosebeda good manager anyway Obama in lawyer lawyers emadi to piny hapana the whole world lawyers emadi kikito nganya basari kutoka mabeno basari kutoka mabeno kika kethi ni bedo governor ma Kisumu koso iluoro bedo governor toki wacha cha komi dwaro delana mbele kae nyakora mojo por watiere kar kae mheshimiwa Masara Ponika to mare komo dwaro koro kodwa wacho kamuchungi okinyiso kata kidwaro MCA I'm a strategist until when sani ko kidi clear kom midwaro it's going to be too late sani jo osechako pango sani kama ji goya jwa wacho to koro wang'ni watero ng'a to ka nyingi onge pod in mane studio ka ema ka wang'e dhi last minute tidong imi yiero jomoko winjore wuog chon jopiny ochamini mene wacho nyaka chamji ma in go matin usne ji polisi ni imegi anachunga kata penj ja Migori awacho ka giwinjo 2 days ago nyane bus park ka Equity Bank to jopiny olwora nya wuotho gi tienda man ga miyo gi dong neno kurumu ni aje dong rumu to be miyo wa pile to gi yie adonje ga chat semra nade adhi koro imbe wuog chon we luor ngoche emosemiyo piny dhi marach jomosomo man gi leadership quality tok gidwa wuok gibedo karen gidaki geche madongo gimiyo jomok nyal wuok oko tiyiero bas wachako ywak e TV wuoguru oko ya wuot luo gi nyi luo be wacho ni yewuoyi wan gi nyi luo motegno wan gi nyako moro kane Lilian Ngala osekonyo ji mang'eny mano nyar luo
wan gi wanga, wan gi ji mang'eny manyiluo manyalo kawo leadership. Kech sani katiba wacho ni nyaka bede mine gi joma chuo. To miel no is part of leadership. Miel is part of culture wa kate Bible. Ya ruoth moro no miel ne maber moyie pogo nus piny mare. Koro miel is part of leadership. Erokamano. Erokamano Mheshimiwa Masara kaachiel koda ka Ambrose Weda. Wadhi duogo kar kae mondo warang wuoyo machielo mabende koro osenyiedhore e pap kendo osenyiso dwaro mare mar laro kom mar tend piny Kenya mano kwa loso kuom Eliud Owalo makoro osegwe tawe apis mare mane nitiere godo e sirkal mano mar William Ruto kendo koro sani wuok oko mar wacho no dhi bedo kom edebe kolaro komno mar jatend piny Kenya e yiero mabiro. Waduogo twak makamano wakaw ywe masani waduogo kod mathoth ang'eni ka wakaw ywe masani ang'konwa mathoth ni Ambrose Weda to lara ng'ombere ka waduogo nyakoro mogi joma kikiri mabor. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Machiegni nyakoro monga jwang' e chenro mar ngoma owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo reggae owake, yani tunaongea na majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro monga jwang' akelo ni mana yani ngeni baka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora magojong Friday sukuzo wake. Sapara gidaka paga beach nyaka sapaga Rio kod An PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Chakre sulwe mapod nyien nyaka duond jower mang'ula. Winyo sungore mamo wang winyo sungore. Wan gi thumbe manyien mowuok e dho nam nyaka e piny mangima. Wakelo ni thumbe kata ngolo, kata banjo, kata pado maliet mowuok e studio to chiko iti tir. Mani thuolo mar winjo duol kod wach mopogore opogore. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, saa abich onyango. Mama, en sima longa inya we anaduogo sani. Kaponi min pari bongi adiera matimre ka. Bende ining'yo ka nyingi biro kethre barnala kocha. Sani koro inyiero pari, in bende biro nyieri. Niji bende osemiele odni, to en odak kae mana kaka wendo. Mae bende en diwali mokwongo, mar par nite odni. Ang'o mi en pok oluonge? En ang'o miyo min pari? Ne mi pesa kamoro achiel gi pari kuchung' kanyo. Donge an ang'eyo ni jomokendre kende imiyoga pesa. Nyakwara moge jwang' macheni kendo wantiere kar kae chenro en mar rupiny ka twak en mar chal mar piny Kenya. Wawuok e mar ODM ni nyakwara moge jwang' kendo koro wadonjo e twak mano mar Eliud Owalo ka wantiere kar kae. Wadani wawinjane duol ma bende no wachoko ka kuom jopiny kotenore koda chung mano kata mar gwetao mar Eliud Owalo ko kapis no mano mar
mochung'ne iwacho ni jotije mago mag piny owacho kata mag rango ni chenro mag sirkal kendo tayo yo makare wawinyane kaka ne giloso. Migosi Owalo owacho nodwa bedo president. Yes, en thuolo mondo land gini. To gi sama koro wantiere ni, ok wabiyie kaka jopiny ni weche bedo maruogore kocha gi koni, ni ng'ato dwa chung' koni, ng'ato dwa chung' koni to en kocha. Ok wadwaro walo mondo wal ma kisungu luongo ni walo is wallowing. Obed mos ochok ji maber. Chung president ok en oyuma nyaka kwak piny mangima. Walo pok owuotho mala ach mokawo Kenya misima madang' owuok oko. Wan kaka jogo mochung' ne jopiny waneno ni mano en gimoro ma ok ochiek, en gima numu, en gima biro pogo ji. Kendo mano ok wadwaro. Wadwaro ni mondo wach obed motegno. Ma ng'at madwa chung' e president obed ng'awa ong'i Kenya malach owe ng'iye anyuola ne Kenya. Aparo ni Owalo leko matin ni Kenya en kama yot. No nego chak chon ndalo mane Raila ngimacha. To sama koro chake mabi Raila manyocho mako kode emunyo gik ma entiere. Doling ochako omak Kenya mangima ma ok mako joluo kende mawinjo wuoyo. Ja winjo ni odwa chung president. Koro kang'eyo ni nyogweta sauchiel otieno koso jo onindo ke. To gima ng'eyo Kisumo ka ni jatelo Owalo nolawo Kisumo ka kowe ODM oringo dhi e UDA. To ok ang'eyo nodwa chungi otiko mane, tiket mane modwa chungo. Mokwongo an aonge kura. An ok akawo kura. Lakini nikech kaka ng'amodak e town ka, gik matimore e town ka nyaka wang'e malong'o. Aonge wach kata koneno nochung' to warito wabiro neno nikech wan wang'eyo ni joma chung' e kura gi jo kanisa. Nikech okonwa ni Owalo leme kanisa min gi Mother Church mar kwargi maniluongo ni Joan Owalo. Koro aparo ni mokwongo nego miwa ler ni to dwa chungi party mane. Mar ariyo walamone matek ni ka Nyasaye oyie to oyuda nena kom mar bedo ker. Nikech wan kaka joluo, wan sane wan e sirikal. Wan e mesa maduong', wan e broad base, kendo wachiemo. Kata king'iya tineno kaka iye odwer maber. Ok apar ka wan gi issue mo matek ahinya. According to an aparo ni it's a good move then en owuon nikech kaluwore gi kaka osetimo initiatives kaka anaja sport nitiere gik mago mosetimo e sports momiyo ochopo e gwenge ji mang'eny ong'eyo. Nitiere jogo ndalo mano kelo basketball ne nyithind school. Koro mano en yor achiel mar dok ne japiny. Koro en wach maber ne japiny. Koro en mana kaka ng'ato ka ng'ato nigi lekne. Koro ebe mano en mana lekne to wan be wanyalo mana sire kamane. Kotenore gi wach Eliud Owalo ni anyalo wacho ni ma en strategy mar Mheshimiwa President Ruto modwa kelo luo kae mar Eliud Owalo consolidate votes, then the last minute to the kawo votes gi to uso ne president gi joma ne luo Owalo. This is just a strategy for the president mondo win luo Nyanza kata divide luo Nyanza and rule. Koro an anyalo wacho ni mar Eliud Owalo ni ne ng'at ma wuok e luo Nyanza onego werigo kabisa nikech wan ok wasir wach mar tutam. Rais okawa kaka ipare no. Lakini chich moloyo nitie gima nie iye. Momiyo amono president ok onyal bedo lakini nitie gimomiyo. Iseda nitie telo moro manyako bede kata iseda nitie kamoro musekete. Owinje kanyo weche gi thoth ahinya mantiere kata kodi wakili Ambrose Weda kama ibete en wetao kien mwawacho ni oamua kende to wacho ni an kora gwetao kosi paro ni paro makamae owuok e kar jot ma jatend piny Kenya. Gazet iwinjo kanyo kondiko kendo osebedo kata kilande ni ero magi osebedo katimore kar ka en ng'a osebedo nyaka jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok ma pacho kae kata weche mag ICT. Sani kirangi en mano yudi gi bok mokwongo koso en gini aune sirkal. My brother winji gini maler. King'iyo President William Samoei Arap Ruto
tineno ka en ng'ama pache odwaro ni ji obed e chama achiel maduong'. Bed e chama achiel maduong'. Mar ariyo kichako ing'iye tineno ka ogombo ni ODM mondo obed chama motegno ma ka ji dhi wuoth to kuonde kaka piny luo ODM kelo, ji kelo, Weda giri kelo to donje wang'e. Ok en ng'ama peti manyalo dwaro ni kia ng'ane. Mano simple analysis. Ok dwar kisungu boko ni nyaka dhi university mondo ne basic things. Mano one. Ji mondo gwe tao ka dwaro presidency. Ok en gima nyien. Mitiangi nyowe ka. Ok nyo jodala go koko. Chal ka gima ori Mukiza Kitui noweyo. Kom mara ngongo world ko biro dwaro presidency. Kuria, Moses Kuria, ne wan ge university, class ge class ge bade, on bade. Ebe no we kamano. Pinyi ni dwaro jo mathuon, jo mutegno mathuon. Dwaro gimoro. We ang'isi ni ya. Wan ka Jaramogo tho to wan ne wan supporters mag Waga Kinyi. Ne wan supporters, and die hard supporter mara Waga Kinyi. Makata Jaramogo kana wane Waga Kinyi yoko mekome Ford Kenya. Ne wago ne jaduong' koko makomo ruenyi. Kore kano mi deputy leader, deputy election director. Tiro. Winjo wacho no. Awach achako ni Waga Kinyi. Ko Waga Kinyi ka Jaramogo nindo. Kuri wajana wamalo wa kijana nikech muite nose ya wamalo wa kijana mnoka upati to wangi wakoni wamalo wa kijana go Waga Kinyi gini bese mado Waga Kinyi giri burito karang hapana kawini to no Waga Kinyi dwa bedo jakom dwa bedo ngowa ji ogore mochopo mo di NDP ko achopo kind of graduate kuro en agwambo you guys no mera. Sama nogo aka mogo koko mokato rengo yombe yiero mama ye magude manie gino rengo yogo ombolo jiwaje nguru tinga maja neko ma wirach mama kyang mano de karigin mo ine tere ditenso wa kyang ngo ochopo kamanyo ochopo ke jothuon ae uru walo koneno ni embero dwaro gini wawe ubedo experts to ji ubedo expert to githolo kwore to kot ebe ajiwa kon nyakwa nabi dem na mbele mak na Kenya wabiro tego mbele kanyo ka koro chopo kama koro luo bet to athego ka to chakwa thego gi William omeana neno resignation mare oken gimoro minyalo siemne wang'e to be oken gimoro maracha ahinya en mane anawuon kaka Weda musiepne awachone ni ageno ni in kod gimiluongo ni strategy ni setimo basic consultations to in get strategy to do ber ka gini ne time to nu winjuru gi president wawuoga luwe kod matin wabro romo gi mbele kacha ana won ma lwenja en strategy for 2032 mudonge to koro en mna kaka rus miwite michele okena arus en ka ngur chope kitanda to imiel kama ji duok chini ka chini maji timango mater dhok magine so kama go a part of that process of 2032 I fully support to kana na igo kota ne kota koni nyaka wadogo yware pe nyaka wadogo yware chien wadwaro ni ana wona wish him well Uganda luo bende wuodu ka wuok babu ka wuok ja no mano mi hindi ke mirabu o walo ka wodo hindi o chienu jodalo o pingo me Raila benege pingo I was there nege pingo Weda be kanyalo wuok to ni okay wawe usetan mar pingo bano baro wa ko wuok South Sudan ne wuok South Sudan ka ji ogore mokere ne wadwa bet sidinje mutegno dikoro telo wa kaosa angwen to wachiko ni marach ngato expert mi nyathima thin makata adwa wacho marach Nyasaye ngwan iyudo ko dhoge riek buku loso wi jatelo to loso go wang' teko why ure mano walu beda babu beda Masara beda Wedo beda Omolo beda to kwa chopo mbele kacha to mathuon bed mama bed dichuo biro mana maji to Nyasaye biro keto mbele kacha mane kaka nene haya mheshimiwa Masara Weda ukadwa ni watiek go the sitting koko declare ne Uganda ni odhi dwaro kom mane okoduogo wacho ne mana ji ni thuondi tenten ngoro
nyiswa kom midhi dwaro kata kimbi dwaro president mondo achak bedo omanyo ni ombulu. Gima Weda wacho about single party system to kwadoge. Weda Kenya is multi-party democracy. Ng'ata manya kelo chama ne obi. Wanodwaro ni kata chama mara David Ochieng gidonje ODM. Moko wadonje ODM to waloso coalition kendwa. Kokwa riwre gi jomoko to wabedo strong. Onge gimoro ni president dwaro ni party okethi. Mane mibiro nyanyasa go ji mane dwaro cha. Wadwaro ni Kenya obed gi party mang'eny to gin party motegno. Ok wadwar tribal parties ma ng'ato chake gwengi ji ariyo adek. Wadwaro party ma strong. Kech sani kaka nasewacho chon, Kenya ok nyal bedo gi chama achiel maloso government. Mano en government mabiro nyanyasa jopiny sawa. Wadwaro ni party wan kata Migori wan gi PDP mar Obado. Imiye mana ji. Maro David Ochieng imiye mana ji. To gima dwa na kwagi ni gidonjo through ODM kwa loso sirikal. To wabedo very strong. Timiyo gimbe gik ma gidwaro. Kech it's about interest and power. To ji dhi mbele. To single party to kwacha kwa doge Kenya ka. Mano nomiyo Raila gino tuyo the detention and ngomondo section 2A kethi. Some of us participated. Weda by 1992 was in politics. Ka Jaramogi Oginga Odinga dwadhe godo kwer lemo to lor ne yore tenan Migori boys. Ane ng'ama no move ji komiwa gi jok ma okadwa mention ka to ka police osedino yo to konwa ni dhiure police station. Koro student te wuok dhi police station. To bas igoyo gimoro nitie kanyo ni signal ni jogi ovamia police station askeche te no wuok e yo ka gibiro rito police to Jaramogi odhi. Koro kekipana tina ahinya en mane okanga samoro kawuo. But the truth of the matter ni multi-party democracy to ji oyudo gi remo jowuoyi notho jomoko nong'ol. Mano the same to devolution. Devolution be kwa tugo odhiambo mbai wuodwa mane riek notho ka because of devolution omiyo kwa tugo mbele ka. Devolution ema di change piny. Chung maro walo. Chung maro walo okadwar ng'ata ma ka ng'ato chung to andamane. Owalo en ng'ama osomo kendo sebedo nyaka ng'ama owuotho gi Raila. O gimotimo ng'eyo. En mani koro ana wishe well. Omany piny ka ene monyalo kelo no president. Well and good. An ng'a madianga kwere ni owe to kanen. Ng'ato kowuok ne dwaro gimoro ong'eyo kaka odware ose plan, ose wuoyo gi ji. An akwaye ni kik ng'ato wuonde no dhi e chama moro. Kako chako mare to chak to kama to donje ODM ka wa strengthen party wani. Party ni ema sani nitiere jo Lango, nitiere jo Masai, nitiere jo Coast, chama mar ODM ema nitiere nyaka Wakamba, nitiere ji Oria North Eastern ka opongo. Waketu chama obed strong to wadwa negotiate ka wan strong. Eka wang'eyo 2030. To Mheshimiwa Masara kata makoro opogore gi ODM. Owalo osebedo jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok kod lony manyasani moro kata ICT kod digital economy. In jaod bura role mari mar oversight kirango tich mag jotend migepe kirange assessment mari ni wuon kaka jatelo mosebedo e od bura nyaka sani kirango chung' mar Owalo gi dwaro mare mar dwaro kom ma jatend piny Kenya kirange kaka jakenya machielo oyo kaka jaod bura mantie kata mosenul tije kaka jaod bura une jok mosepenje penjo e od bura kacha oromo kaka japenjo wacha nade wakili Weda ochiek paro mochiek Cleopa ya wach ni gimoro ka jotelo iloso ukaka ng'ato ker mar abich mar ang'wen ne en ng'an moro manwang'e kaka en to ganda ne losi alosa kata samo madho nyuka gi chai tipande apanda to tema gik moko to dhi jatelo iloso an okadwar undermine aspirations mag Owalo. Owalo en ng'ama osewuotho gi Raila mobedo PA mar ng'awa Raila Amolo Odinga. Omalo bende en jachama wa until 2022 eka nowuok kodhi konyo William Samoei Ruto. O understand wa ana aje mondo bi e chama mar ODM. Aspiration nego omiwa ang'owa blueprint ne onyiswa kaka oparo no dhi kawo gini. Ka winjore en wa supported tu odhi laro komni samodonje ODM nitie other aspirants madhi bedo mang'eny madhi dwaro obie ODM to party leader ma ODM no so wacho kata motelo ote mare party leader not so interest ni odhi donjo to NDC ema bro podho candidate madhi bedo ang'owa presidential en paro murem No. mada chung. No wacho ni achon gimomiyo party leader wano wuoyo kamacha. Jinyo wacho ni ODM onge presidential candidate. To wacho ni kech Raila kanyo nitiere kaka ne nyalo declare ni bedo presidential candidate. Now that it's not there. Jinya ka show interest, show interest kokineni.
Oburu Dinka no se show interest, Owalo Jaluo se show interest, Mbade Duare 3022, Wanga Duare, Wandai Duare, Raymond Duare, Masara Duare, koro ng'ato us policy mage, to wanene ng'amoromo, to watimre nade wa support. Dismiss ng'ato man ok right. Owalo ken ng'amofuo, is a graduate. En ng'amosebedo minister. Mondo mi no declare embo ng'e mare. Anta kwai kaka jachama mar ODM. Obie chama, oduog ka. Gini wayudo kokalo kuom chama ma baba nowewani. Ema dhi miyowa presidency. Waluongo jo mochako chama gi tetete. Wadhi waloso coalition. Embo beda waloso gimiluongo ni ang'wa summit. Walo gi chama ne, ochieng gi chama ne, obado gi chama ne, oburu koro party leader maduong' to wabedo to wacho to ng'ama nyalo miyowa gini kuom jowa madwarogi. Koro an support. To bata kwayo ni uduoge chama. Walosa coalition maduong' mar chama motegno. Nikech sani ka en kende to mondo wang'i campaign mi ma ODM ji, mi many William ji, mi yombi to ok oyot ahinya sani. En ang'o miyo wakili Weda kowuok ma Mheshimiwa Masara wacho kar kae? Ochuno mana nyaka obigi ODM nikech jok moko maonge duond bura mar ODM ineno ka gin jok ma gin oko. Iwacho ka magi nyabedo mana rombo moro marateng' mantiere oko kar kae kaka oganda luo gimakre yo machana. Ageno ni ibiro luongo Hon Peter Masara just before election sama ji tero nomination papers ne IBC ka osemayo tiko mar ODM biluonge kendo ti ng'ad ne clip ne ikoni sama ne wacho kacha ODM mani lose cha en ODM mani ng'iyo kuso manyien nikech jogi e joka kaka ineno wanga jakom wanga go sei certificate kaka inene cha kiketo certificate ne tiketo mar chilo gi Masara Masara my brother mondo goni sei no kiawa ana wuon Weda ka koni bwana gavana wanga gonaka ibiro koni idumo uru idum Ruto jikade bido chiengere ok ne gidwaga ODM jikaka sakil sabir ok ne gidwa ODM ena ni nitie kaka ODM timoga getimoga certificate mana kaka nyinda no ka di hotel kama to one party leader waseyiero jakom waseyiero ng'ane wadwa golo lack of structures get transparency mani ODM me ODM and very risky for outsiders kati tegno manade monde donje very risky bana una would advise ni kata in maine tang ngene sama jo recede makoro jo dok e room gombaka makoro governor wanga gombaka kata ge party leader kata ge main pin ini bedoko mane mamiyo gweng'u koja kiate no ka Junet Mohammed otegno kendo kokone left to left right ka ji didu ba to ino ko nyalde to kipenje ni Junet jodala wadi magombuluka onge kata di ntie mena moko matin mana we kanyo miyo wacho ne hondo bowalu nyako duogi ODM mano ero tibendi kode ne bie mitego bie kichinjio mondo wangad muti chol an kaka Weda ko an kadwaro moro to unless you bet me otherwise it's clear kuma jidie to strategy and everything makelo the presidency Berna Owalo is a strategist mano wang'eyo kata strategy no dhi tiyone kata notiyo ne mana jomoko bende wabiro timo ang'o wabiro neno kane bed ni chama mar ODM oluwo yo mar broad based democracy sani edi koro bed ni dhano kuna jaturu wanyo wan late waduoguru wayare uru wadwa gine kama by the time waluongo NDC to wadhe kama iwinjo kaka iketo case maber on behalf of Babu Weno to jotelo madongo nyose wacho ni Babu Weno wetugo wajumbe nyose wasifuna wetugo mano walo ne benyo use comment awi monego beni party leader onego beno luonge to kone bwana nyakwaja nabi bia ne wagombaka paro ni chope nade te ine neno nango ang'omyo kama di ber mondo wariure kaka ODM idonji bende kata ke loso party note donji ge ODM kuri ko wariure ge president mago jose jako dismiss one another jamna ni yukwang ne makoki yuke maber to kati ting ODM to dhi bedo piny modagru
adwaro an awuon kaka Weda ni wang' ni Uganda luo yud jotelo ma ok giywag ne ng'ato ma ok giywag ne ni manyo wayiero ni dhi konyo baba malo baba ma yandi konyo malo ostiyo tije maber to joma nokowe te including Peter Masara mano tere ni ko lweny notamo ne giduogo nono to dhoge riek makipinya nyaka nindi nyoro girika nonyono uma kisungu kuwaje bunge bunge bepuku tale kata ng'ato inang'e kata in puku talo ng'ato buro jobe no wakonyo baba malo lweny ma giko baba ma babu duogo nono kanyo to giwacho ni ne wadhi golo wang' ne wadwaro strategies makodhi to bet to koni jaduong' nitie 1.5 million votes man registered e piny luo jaduong' wadwano man win nitie votes bandendo an awuon kaka Masara guarantee ni Suna West turnout 95% pesa na duto manewa au kayengo nego ji jamna ka adwa tero go mine polling station adwa track ma turnout pare ni mheshimiwa Ruto no yongura ila ga mbola 100 makata mana hot Masara gi junet di negitie matek 100 go duwuok mane constituency e county gi no oromo tero baba president to gen ka gise yudo tiko gi to ge biro gi lale Nairobi ka wan wakonyo baba lweny kidi dwaro gionge wan to ne wakonyo mheshimiwa William what strategy mikoni figure ni pokoromo ya ma pokoromo timuru kama that strategy hapa no walo ng'eyo ko adwa dhi mbele gi mago jo mikelo machiegni ne wacho maber no gine to ni condition ni ODM wagriure kako ganda luo whoever we are ibed mirabu ibed mihindi ibed oria koro wariure kaka community kwa seri wato formation mwade ka hotel we will see to chuno ODM no lor nwan olor ne Weda gi ne giloro negi giloro magi gine wuodhe nyaka gi bodyguards gi bondi gi ODM olokore gi moro no kokithona tondo wagite kan kama okisudi aduogo ir mondo mianga yudo mari mogik an Masara imere gi mari mogik gima dwa wacho achiel ni nokawacho ni owalo bie ODM gima wacho ni kaen gi chama ne to chunga to kochopo dakika mogik na luongo ni Obado ni gi PDP Ugenya nitiere gi MDG owalo bia gi mare ng'ama chielo bia gi mare to kapok wachopo e race makoro ji ochiko line achiel to wakwongo converge kamoro a collusion ma ji winjore to wadbo bedo joma dhi e table ka wan gi ngufu aparo ni kanyi winja maber mar ariyo an nokomia certificate e Migori County an the only MP manobedo subjected to nomination omiya nokomia certificate ana campaign iwinjo ana campaign ma yombo e nomination machaka campaign ma yombo general election mar ariyo an gima ng'eyo ni jopiny mukita kama ntie kalore gi tich matiyo jopiny nomiya gini to chama ne dwara nikech gikone ka jopiny nosepuodha ne gimiya certificate to in nikech ingoro e gini ringo sani asesai nyaka nwachak wuoyo idhi dwara ang'o koso pesa mionge ga mi gold mondo idhi go gwen kech itegni wuod luo motegno maka sendi mionge go tanyalo dhi nyisi site moro mondo igo e gold mondo kech kade wayudo jo kaka in ana wuoye parliament ane manyo president osign bill mara makoro en act of parliament miluongo ni National Police Service Commission act of parliament manyo bedo sign e bill saboro an gi bill sabich ma pending an gi marriage act an gi NGCDF act an gi social assistant act to sani kendo an gi machielo makoro dwaro ni serikal nyaka bed ni pesa mutiyogo kendo poge gwenge ipoge kalore ni dongruok osedhiye nade ineno ka gima just a moment mano naseketo asapote ma wadwaro ni wene idhi wito na point na ne winjo ka Gachagua osisieko gi gimoro ni nyithindo masomo e national school odhi osom gwengi wadwaro ni gwengi kanye mantiere national schools modhuro gi university modhuro onge pesa monego ter ma development e gweng'no kapok Nyanza boydo universities mang'eny Western oyudo universities mang'eny gi national schools mang'eny sani kineno pesa madong' e ministry Cleopa moro miluongo ni infrastructure fund Ido ka school e gwengi Gachagua achiel oyudo 50 million to school madhi Suna West oyudo 1 million to joka to segerore to wan pok wagerore adwa keto bill ma wacho ni samiti mwaje kichane budget committee nyaka wang'e ni jogi gin ne gisedhi mbele tere kaka joma nodong' chien gi de jokogi kech jogi ka dhi mbele to jo chien be dong' chien onge chieng' ma usawa biro bede Kenya ka mogik na wacho ni wan kaka oganda
wan jo demokrasia ng'ato ka ng'ato manye kende to gimodong' ng'ato ka ng'ato nyaka ng'e ni ok onyal loyo kende nyaka wariwre kaka oganda kata in e chama mane to nyaka wakuoth godhiambo wagaga koko godiochieng' to gotieno wa retreat to wa strategies no mera na dhi koni to tek kama ng'ane ka to bas wadhi twero mugi matinde ODM nyaka bed maduong' kech baba koro setho to en ema nyochako koro nyaka wajiw gini en ema en gi members mang'eny moko gi koro gin auche matindo madonje nam ODM ing'eni en nam koro jogi donjo Weda ka wan ODM ka ok wawuogi olo beda kithni an ineno jaoda matin en min Raila kikipana anga mabor jaoda matin en nyara lego kakan konyango ma ok igola kanya to yeda be amigori Stella kacha macha nyamera chama ni wadhi manye kanor kata jaduong' ng'ama gola e chama onge ng'ama idhi landi Migori governor mar adek ma Migori e chama mar ODM en Peter Francis Masara omiya wacho ne ogandawa ni kik wapogre kik nyiewa wang'iuru kama ne waaye wang'iuru kama wantie to wapenjre ni wadhi kanye to wadhi nang'o kik wabed ni wadwa wachikre as a community ka wariwore kwa weyo jodongo mantiere go telonwa to wago mbaka wadhi chopo kama wadwaro erokamano Mheshimiwa Masara ayud wach mogik kawuok kuom erokamano nyikwara mogi akwayo gik moko adek mokwongo kik wakauru ni rigiji en Kikuyu kata Kikuyu en rigiji rigiji kunene to jatelo ma samoro dhoge gi pache galagala oganda ma Kikuyu oting'o jowe mang'eny mabeyo kabisa kendo mbele kacha wadhi dwaro gi mondo gijiwa lwedo wakaw teloni tere umos jotendu matho wito dhoge tang'uru kik iywage liel malich mok liendi ahinya iywak ihori wabed joma hoji kang'iyo 2032 is hardly 6 years omiyo gik mari gi ji owuon owacho oloso ka janeko en gi stress en gi depression mano nyaka understand sikunde nyithiwa molong' maber nyaka idhi mangu nyaka idhi Bishop Mati ng'andu gal njiris nyaka jidhi rigiji no rigiji nyithindo dhi uru kuro kendo ka nyithindo kalo Suna West madhi kata Seme watero go thuon go kinyi saa 4 gikalo kanyo go dhi e university rigiji ok bi bwogowa mar ariyo watero nyithindo sani grade 10 to dalawa kik ugar nyithindo moluonge national schools madongo dongo mabeyo beyo ma ji yude ema nigi quality ni titere local day school okawani local day school tawacho ni chances are higher there te maber makati uso mna dho kul dong nono go ahead kata ka sadaka igole kanisa te konyo go nyithindo let us do that maradek wajumbe wawe uru kao CDF ting'inyi siling 2,000 mag basari mag politics wagieruru at given number nikech pesa tin titero to somo to tieko to miyo account to wadhi mbele mogik kik uwe Yesu Kristo jabo en mogo ji jek en monyalo go jek moteri sama weche tek miriwori go uru tiriwori gi nga to koro President Ruto donge ga jabo go chonge piny to sadaka ne chamo to wachamo tithe wan jodolo kaka anja dolo tithe donjo maber talemo ni tang'o donjo kwa tero nyingi ka ruoth Yesu oje in bende wadle market seketo ni Nyasaye mi nyithindo mariek mape motegno makai gine chieng' moro ka otamo Masara gi bedo president kata governor pod gi ng'uny to minyuolo no direct iwinjo pod a consult it is going to be late it will be late kind late to kata 2031 another day kain gi Yesu to kiyiengni chali yath mochwe tiaoro miyo I bless all of you in the name of God the Father the Son and the Holy Spirit kendo nyaka kel sadaka kanisa mano canon wakili Ambrose Weda kachel koda ka Mheshimiwa Peter Masara Masuna West erokamano kuom bedo kodo kiny ma kawuono jok madhi dala joma ok dhi dala jok madong' wantiere kar kanyo koro muga jwang' e chenro mar piny pod wan ka wakolo ni chal mar piny Kenya wawinjo kata motimre kar ka mimake chunyi obed e chunyi min godo kiwuotho kawuono Nyasaye mondo mi otayo riti kapore neno Ramogi TV odiochieng' makona nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyakwar mukiewo nyaka sango awe lwet Sharon Ong'ao kod Joyce Oduor e chenro mar Mbakoromo oriti masani